Nyinga iluonga ni Caroline Achieng, ae skul mar Onego Primary. Kaka wan kae ni wan jo Home Science Club. Osiepa ni iluongo ni Elvis, ma iluongo ni Alison, ma iluongo ni Lavin, ma iluongo ni Henry, ma Michelle, ma Siprosa to machakale. Gisani wadwa konou kaka iloso rech, alot kod kuon. Sani wadhi chako gi rech. Rech gi nie pi kae nikech idwa ni mondo gibudre mondo koro kichwero gi to giwuog mayom. Rech gi wadhi gole pi kae to waketo oboke ka. Rech gi iketo oboke kae mondo koro onego bed ni ka wan godheru to dwa tiyo go, to sani ka odheru ni mabor wadhi tiyo go oboke gi. Koro ng'ato dhi chako chwero rech gi mondo kalagakla man kuome go owuogi, nikech kalagakla go ok wanyal chamo, ginyalo gwaro lewwa be. Jowetewa mamoko kosetieko chwero rech gi, mamoko be biro biro mondo gigol gik ma gisechamo e igi go. Sani wadhi pogo rechwa gi mondo wane kaka ginyalo romo. Ka gisetieko poge, jomoko be nyalo pogo modong'. Rechwa gi wapogo gi kamae nikech mondo rechwa gi ka watedo gi gichieg maber to be kik gipong'nwa gik ma wadwa tedo gi. Sani wadhi waluoko rechwa gi e pi maler. Rech gi kiluoko gi kama, mano nyiso ni wagolo chilo man ei rech to kendo wagolo remo modong' ei rech kanyo. Rech go kwaseluoko gi ka, wadhi lawo sufria no mondo eka wakete ma waselawo gi pi maler. Rechwa gi koselaw, wabiro dhi mondo wamany gimoro maler mondo wamogie. Gik mwasetiyogo gi bok wanyalo weka nikech wabo we kae kolil. Koro wabiro kawo gik ma wasetiyogo gi mondo waduok kuond ma wagologie. An nyinga Margaret Akoth, high school mar Onego Primary. Wan jo Home Science. Mae iluongo ni Eugene, to ma iluongo ni Jeff. Mae iluongo ni Natasha. Mae iluongo ni Regina, to mae iluongo ni Maxwell, Suni to kod Leon. Wan jo Home Science. Chien kacha jomoko noselosonu rech, to koro wan wadwa losonu alot. Koro ng'at achiel biro biro
Chiegni uru kendo, wachak warwako uwe kidieny mar tedo rech. Margaret bosetayowa kar tedo alot. Koro ma Lavin kaka nawachonu, ma Caleb, ma Sifrosa, to ma Henry. Batha koni be wan gi Alice gi Michelle. Sani koro wadwa konu kaka itedo rech. Magi e gik ma wan go. Ma kitungu mwabo tiyogo. Nyanya be wan go kae. Chak be enie kikombe waka. Chumbi be wan go ka. Mowa be enie mbugru waka. San mwabro tiyogo e ng'ado gigo be nika nyaka kijiko wae gi sande moko be mwabro tiyogo nika. Pala be wan go kae mabro konyowa e ng'ado gigo. Kasto mae rechwa. Sufria mwabro tiyogo eni kae. Ma sufria chwa marumo. To mae wabro tiyogo e tedo. Sani Lavin gi Caleb bro konyowa e ng'ado gik mwabro tiyogo. Kitungu ni bro kuongi poke maler. Lavin be bro konyowa e luoko nyanya gi mondo ng'adi. Kitungu gi kwasepoko gi maler kamae, wabro koro ng'ado gi maber. Lavin be koro bro kawo nyanya moseluoko maler go, oketonwa e san kae mondo ng'adi. Wasetieko ng'ado gikwa gi, Michelle bro konyowa e kawo sufria chwani mondo wakete kendo kacha tuo. Koro wabro kawo sufria chwani mondo wakete kendo kae. Majwani ka liel gi oko, wabro chore mondo liel gi iye okonywa e sufria ni tuo. Sufria ni kosetuo, wabro kawo mawani koro mondo waole iye ka. Mama olo moromo mondo eka chiembwa ochieg maber. Mawano wabro rito mondo chiegi kuom seche matin. Mawani kosechiek, wabro olo kitungu. Kitungu wani waloke kamae mondo eka kik owang'. Kitungu wani kosechiek, wabro kawo nyanya mane wan go gi mondo waole iye ka. Chumbi be wabro olo mondo eka nyanywa gi orudre maber. Aloko gini kamae mondo eka mo gi chumbi oriwre e nyanya ni. Nyanya wani koserudore maber kama, wabro kawo pi mondo waolo chwakre. Koro wadhi elo sufria mane waumo go ni wang'iyo ka pigwa ni boseyienyo. Ka pigwa ni oseyienyo kama, wabro kawo rechwa gi mondo wakete iye kanyo. Waketo rech gi mose iye kae mondo kik pi ma watiyo go no wang'wa. Rejwa ni pi mane waketo cha osedong' matin mondo eka waol chak.
Rechwani kosechiek kama, wabiro chako wakao chagwani waol mondo eko obed mamit. Chagwani kwaseolo, wabiro chako waume mondo ochieg maber. Sani koro wabiro yelo chiembwani mondo wang'i kosechiek. Ka chiembwani osechiek kaka osechiek ni, wabiro ume kendo mondo watere e ot. Sani wabiro rito Margaret otawa kaka wanyalo tedo alotwani, gi jokuon bende otawa kaka wanyalo tedo kuon. Machiegni uru kendo, chien kanyo, Caroline oseng'isou kaka utedo rech, koro wan wabiro ng'isou kaka utedo alot osuga. Koro an iluonga ni Margaret Akoth, oa e skul mar Onego Primary, wan jo science. Mae iluongo ni Jeff, ma iluongo ni Eugene, ma iluongo ni Natasha, ma iluongo ni Regina, ma iluongo ni Sunibe, ma iluongo ni Maxwell, to ma iluongo ni Leon. Koro Leon osekonyowa gi moko mach. Wabiro kawo sufriachwane. Magi e gik mabiro konyowa tedo osuga. Magi gin nyanya, magi gin pala mabiro konyowa ng'ado nyanya, to ma oluth kuon mibiro lok go osuga ni, to magi kitungu, to ma chumbi, to ma salad, to ma pi mibiro olo chwakorego. Koro ng'ato achiel biro olonwa pi e sufria kaeto ketonwa e kendo. Koro biro kawo pigno okete kendo mondo chwakre matin koka waketo alot. Kosetuo, tibiro ol mo. Wabiro we mono mondo chieg kuom dakika matin. Kaeto wabiro keto chumbi mondo nyanya otore. Koserudore, wabiro kawo alotwano mondo waketi. Wabiro weye kuom seche matin mondo ochiegi. Wanyalo mede chak, to nikech noseol chak e rech, koro ok wanyal medo. Koro nikech alodwa osechiek, rechwa bende osechiek, koro wabiro rito kuon mondo ochiegi, kaeto wabiro chamo gi gik mwasetedogo. An gi nyinga iluonga ni Finken Owino. Awuok e skul mar Onego Primary. Wan jo home science. An gi team members maga. Mae iluongo ni Elvis Omondi, Chris Brown, Michael Otieno, Effie Nakinyi, kod Lavenda kod gi Babra. Kowuok chien kacha, Caroline gi Margaret nosinyisowa kaka itedo rech galot, to rech no nyaka wakowe gi kuon. Koro wan joted kuon. Koro wada chako tedo kuon ni, to wan gi materials magwa mag tedo kuon. Wan goluth kuon, mogo, gi san gi pi gi karaya. To waseketo karaya kendo, mwapimo pi jug achiel kaluwore gi mogo ma wan go. To abiro golo jatim member na achiel, man Chris Brown, biro konyowa e tedo kuon ni, to Elvis Omondi biro konyowa e chwalo mach. Aneno ka koro pigni ochiegni yienyo,
crisp brown mondo ikri. Mogo mwadwa tiyo go e tedo kuonwa ni en mok bando moke gi bel. To mok bando moke gi bel en kuon mamit maber gi rech kod alot. Koro crisp brown inyalo kawo oluth kuon gi mogo, to mogo no kik ijuke gi lweti, inyalo juke gi san ma iye kanyo no mondo konyi e tiyo go. Koro iolo mogo no mos mondo kik iole mang'eny ahinya mondo kik okorre. Kuom biro limo odiochieng' ma kawuono ni, sani wasetayue kaka itedo kuon, rech kod alot. Koro wadwa toko chiembwa gi mondo wabilane kata ka ginumu kata ka gichiek. Koro abiro pogo kuon in pieces mondo wabilgi kaka otedgi ka gichiek. Koro ma abiro miyo Karo. Alafu mae abiro miyo Margaret. Alafu ma biro bedo mara. Koro wabiro bilogi ane kaka otedgi odiochieng' ma kawuono. Wago erokamano, wasebilo chiembwa gi kaka watedogi kendo wayudo ka gimit ahinya. Awinjo ka kuon ochiek maber, rech be ni kare, alot be ni kare. Ero uru kamano.